Malo Jopur 13,000 e kaunti ma Homa Bay ma osebedo ka yudo tiegruok mar weche mag pith mag yien kod kedo gi lokruok chal kor lwasi nosidhnegi kondo mondo mi giter lony mag gin e gwenge ma giwuokie. Chenro no bagi e kar tiegruok mar tije lwedo Masiro e kar chung' od bura ma Homa Bay Town gi riwruok ma ok mar piny owacho motisi ni Trees for the Future mosebedo ka tiego gi kuom higni 4 mokalo. Kopogore gi chenro mar pith yien, bende jopurgo timo pith mag alode, olembe kod kothe ma ochayo oro kendo thoth gi gitimo e puothe ma gin gi miechgi. Kako riwruogno wacho ni chiegni hekas moingo 16,000 gitime chenro ma kamano. Apias mag riwruogno Masi Karundika mano tele nyasi no okoni pod gibiro dhi nyime gi tiego jopur e kaunti ma Homa Bay kod gwenge mamoko e counties ma oluoro nam Lolwe. We have grafted trees, mango, avocado and citrus, and that is a huge opportunity that we are building here like in other counties, because there is huge market for consumption locally and also for export. Ma grafted gi nyak pesa machuok. Kik wabed ni bende ni kakoro wayudo lempego to wiwa wil ni ok wapidh bando. To wiwa wil ni dhok ok chiemo ok wanyal keto gada. Koro wati gi low ma wantiere go yo moro makare mwang'eyo ni ma waket ka, ma ndiko ket ka, and in fact onego wabed gi advice kowuok kuom agriculture officers. Wagombo ni mondo county government omed ndiko agriculture extension officers. Kajoge nyalo chako support their own farmers magise list going forward. So number medore mar farmers ma join gi to fruit trees bende pidho ka ji dhigo nyime kamano. Aseneno ni en DJ nikech mitimo program biro miketi allowance manager onge. Watimo practically ineno kaka itime to gik mosetimo biwa dongo kata sama wuoyo mwayudo certificate.